Ramogi thuolo machielo kendo marwaki ni machiegni mar yudo weche wa manyien ma kage kacha. Mago gin weche ma bende medo timore ni e odiechieng' ma kawuono. Waluoni gi konde duto ma pacho kanya kwa Ramogi kae od bura mamalo wantie to bende wantiere Bomas of Kenya kama duol ma ochung' ne weche mag yiero kod kiewo e pacho ka IEBC medo dhi nyime kod temo kaka masinde mag kwano ombulu kata goyo ombulu gi kwano ombulu biro tiyo kochopo odiechieng' mar yiero ma en tarik 9 dwe mar 8 mar higani. Magi gin weche ma medo luwo ni nyakwa Ramogi, kata kamano arwaki ni machiegni bed koda chakruok nyaka giko. Nyinga en George Bati. Wachako koda mago motenore gi weche mag neno ni twak obedo makare. Chenro mare iko kendo bago twak e kind jogo malaro kom ten piny Kenya medo mako mach seche mare riwruoge mopogore opogore keto kokgi e winjruok. Winjruokno mano kete kogno kinyi ma kawuono riwruok mar jofwambo, jochung weche, wegute fwambo, riwruok mar ICPAK to kod Usawa Agenda. Jochung ne chenro no wacho ni ikruok nie tielo mogik e wi twagno mibiro bagi dwe manyien. Wamedo dhi nyime nyakwa Ramogi kama koro wadhi nyaka e od bura maduong' kata od bura mamalo mar piny Kenya. To kapok wadhi mar nyakwa Ramogi, weche nitiere madhi nyime e od bura mamalo mar piny Kenya kama bende Chris Owino medo luonwa weche go. Obro miyo wa report kaka weche chalo. Kawa sudo to wang'i mago motenore gi weche mag doho ka bende kaka giikore neno ni buche oyal e pacho ka kotenore gi weche mag yiero. Doho abich osekete ngima biro yalo jok ma itudo gi weche manyalo nyayo sigu e kind oganda e kinde ni ma piny Kenya ikore ne yiero maduong' kata mana bang' yiero. Ma oler gi jatend duol ma ochung' ne neno ni jo Kenya odak gi kwe kendo e twech achiel NCIC Skita Ocharo koloso e kinde ng'ado rieko ne mine kod rowere mawuok e counties ma Kakamega kod Vihiga. Ocharo koni NCIC komakore go bila osechako timo nonro maling'ling mar yango kweth moko mag jomaundu koting'o nyiri moko 18 ma ichich go ne chano kelo koko e kinde mag yiero ma tarik 9 dwe mar 8. But also, how are we protecting our people? Na juzi mliona ya kwamba Chief Justice amejitokeza ili kufungua koti 5 ambayo itakuwa specialized court na itakuwa inahusika peke yake na mambo ya hate speech. Tunafurahi kuona ya kwamba hao magistrates wote wamekuwa trained vile watakuwa na handle hate speeches, na tuko na matumaini sana ambayo tutaweza kuendelea vyema vizuri. Na pia juzi mlisikia ODPP alisimama kwa media na akasema ya kwamba ameset aside 142 prosecutors ili watakuwa wanajihusisha na kesi zetu na watakuwa na focus kabisa ili kuona ya kwamba process yote imeenda vizuri. Na tumeweka hata regional coordinator wetu ambaye ni Edwin Kilong. Tumedevolve, yani sasa tunataka NCIC imekuja sasa karibu na watu wa Western, maana sisi tuko pale Nairobi, hatutaweza kufanya kazi bila kufanya kazi na wengine. Kwa hivyo wale wote ambao tunakutana nao tunataka wawe kama ambassadors wetu. Tunataka tuwe na watu wengi, maana sisi kama NCIC hatuwezi kufanya kazi kivyetu. Lazima tujaribu kutafuta wengi ambao wataweza kutusaidia. Hata katika Biblia Yesu alianza tu na wanafunzi wachache, lakini mwishowe saa hii ako na maelfu. Nyakwa Ramogi kroni wadani mondomi wateri ane nyaka Bomas of Kenya kocha kamando nyise ni duol matayo weche mag yiero e pacho ka gie sani temo masinde manyasani ma idhi tigo de chwalo duoko mag ombulu yiero maduong' mabiro. IEBC temo masinde mag mbui go
mar nyiso ikruok magengo eneno ni gibiro gi lando duoko yo makare e kinde ma ibitim yiero e pachoka. Duol no biro tiyo koda teko mbui mar 4G kod 3G. Wadhi achiel kachiel nyaka Bomas of Kenya nyakwara Ramogi winjani ni weche dhi nade Bomas kuno. I think you would, if you are to be honest with yourselves as a commission, in terms of delivering a free and fair election, you have to demonstrate to the Kenyan public, because the public confidence in this commission is at an all-time low. Public confidence in this commission is at an all-time low. Please, and therefore, please ask a question and leave politics. No, it's not politics. I am not a politician. No. Can you excuse me, please? No. I'm not a politician. No. We are here to listen, to demonstrate, and to ask you to give us feedback on the demonstration. We don't want politics. So, could you kindly answer the question regarding the flaws that we are already witnessing? And lastly, my friend, we shall answer your question. You had enough questions to ask. I was watching the screen, and I think if other people were watching, we had 160 something, and all of a sudden it went. Okay. First of all, whoever was talking earlier was not Professor Gulie. I have not mentioned anything to do with constituency transmission. I am Professor Gulie. So you need to know the distinction between the CEO and Professor Gulie. Okay? I will ask the CEO to respond to the issue of transmission, and probably Mike to explain the delay. CEO. Nyakora Ramogi mana kaka weche medo dhi nyime Bomas of Kenya kama duol mar IEBC temo e kaka gibiro nyiso chenro magi mag lando duoko kata kao duoko kowuok e gwenge mopogore opogore kinde ma ibiro go ombulu tarik 9 dwe mar 8 mar higani. Wamedo dhi nyime gi weche manyien mag kagi kacha. Kaunti ma Kisumu duokne gi lowo maromo eka 1.5 mane ji giwegi okawo kinde mane boma no pod ne en alensi. Lobno masani en kar yweyo ma Taifa Park en moko kuom lope moduokne kaunti ma Kisumu. Tok nonro moriwo kaunti no, migawo mar Law National Lands Commission kod Ethics and Anti-Corruption Commission gigeno mar duoko lope mamoko mabende noyaki kod ji giwegi e ndalo manok mabiro. Take this opportunity on behalf of the Kisumu County to thank His Excellency the President very much for giving us the title deed for Kisumu Municipality State Block 7240 following its successful recovery by the Ethics and the Corruption Commission. We look forward to recovering many more since the list we submitted to the ACC was rather long. Our fight to recover grabbed land has got a major boost after we successfully recovered a prime land measuring 1.5 acres, that is 0.6572 hectares, at the Central Business District. This is public recreational land, officially known as Taifa Park, near the Arakan Hall. This land is valued at about 500 million Kenyan shillings at the current rates. This was part of the 39 title deeds, public property, worth 5.2 billion Kenyan shillings, which the Ethics and Anti-Corruption Commission handed over to the President Uhuru Muigai Kenyatta. Nonro yango ni piny Kenya nigi chenro makare mag somo kopim gi pinje mamoko mag Afrika. Nonro motim kod jalony mar mich mar Nobel ngire Michael Creamer kotenore gi chenro mag somo e Afrika ema ogolo duoko makamano. Nonro tim ne jopuonjre ma ok tin ne 10,000 kowuok e sikunde mopogore opogore mag Afrika. Kaluwore koda Creamer, chenro mar CBC en makare kendo iko jopuonjre kedo kendo rakore gi ngima malokore pile ka pile. Our grade 6 is equally very prepared to sit for the primary level education assessment that is scheduled to take place in the month of October. What this is demonstrating is that the CBC continues to prepare our pupils to be in a position to handle the very complex problems that exist in the modern world. So CBC in itself is helping pupils to be critical thinkers, to be problem solvers, to be innovative. So continuing to embed that into the curriculum is the best decision that the government of Kenya got to make, and we continue to partner with
the government towards the successful rollout of CBC. Wadhi nyime nyakora mag kendo koro wadhi e gwenge mag Ogonja e kaunti ma Siaya. Jodak e gwenge mag Ywaya Tingare kod Ulawe manie sub kaunti ma Ogonja e kaunti ma Siaya koro kawo okang' mar kongo apaya moro mar kilomita 3 e gwengego magiwacho ni osebedo marach kuom thuolo malach. Jodago ne onywako mar neno ni giloso apayano giwegi ma ok girito jotelo ni mar chenro mar loso ndarano osebedo gi digni. Kotelnegi gi pasta kata jadolo Apollo Obiero, gandago ong'ado yiende payo ndara kod bugo bugni moko mondo mi apayano mawuok Ywaya kadhi Ulawe bende obedie maber manyalo kalore. Ogandago ywak ne telo mag gwengego kuom rem loso ndarano. Manyowa amwa jodongo mon motegno muti nyaka nyithindo nyowa amwa mondo wabet ndara kawachako gu Kalama kawa idho malo nyaka Ywaya Center. En kama osebedo kitiyogo e kinde ka kinde siasa ka siasa mabiro tiwondowa to wachiwo kura to walokre dasta minyono ka wasego kura to jogo moloya gon Nyasaye erokamano wasebedo kwa chandre ndalo mang'eny kendo amwan mondo mi walos ndara wawegi kaka wan mine moti nyithindwa chandre sama nyithindo dhi skul wachandre sama ndara opong'o pi koth chue ndara odhiek. Koro nyawa amwa mondo mi walos ndara wawegi. Wasega temo penjo mondo mi kaka jotelo mondo mi olos ndara tiwacho ni mano ibro los to ndale madhi. Ibro los to ndale madhi. Koro kwarito ka wasemigi kura to gilal. Wasemigi kura to gilal. To wane wa amwan mondo wati kod lwetwa I ward maru Sigombre ward. Nyo wachake osiptal. Mondo wadhi kod nyaka Ulawe piny higini 40 kandara ni onge kaka kale. To kaka ne dispensary ogernwa ward go MCA bolor kanyo. Koro wuoth tek saidi to jopiny ochiwore mondo los yorni wuok Ywaya nyaka Ulawe. Eratimero kamano maduong' achiel kuom nyithindwa mano ochiwore nogolnwa tinga mondo konywa paye. Mamano erokamano maduong'. Wadhi nyime koro wang'iyo weche motenre gi arita kwe. Apisa mag arita e gwenge mag Transmara West obago romo kaka yo achiel mar keto chenro makare mag konyo nyayo kwe kinde koda tok yiero maduong' madwe maraboro. Romo no oriwo jokanyo e sekta mag arita mowuok e migepe mopogore opogore. Wach ma omi pek e romo no en ywaruok ma kinde ka kinde gwenge mag Nkararo Enoretet. Koro ni endi nyakora mogi gin weche moketi mar thiro tungni kachiel koda koko e gwenge makono. Tunataka tupate kitembea kutoka huko kama muda sana kabisa lini na anarejea hivi kabisa. Machiegni nyaka Ramogi koro wadonje weche mag tuke. Bang' ne logi gonde 4-1 kod Netherlands ndalo 5 mokalo, Belgium ne ochier kendo rodho radar Poland gonde 6-1 e tuke mag Nations League mano tugo tieno manyore alap ma King Badon